LTN. Your trending mission. Koponi pierani yegino midwaro akuni ni dhia kechaneno kayaro tekna ada bilo gini background ini harus nak kembali aku bado dong ngene uminya guo kama nikech wedo stretched wedo maduong but koponi nene gi chien to ler gino lero bwana en mar ke kore ngiye gi wang kama dong kata posters ka wuok kama banners madongo minene ngao kata madongo gi wuok kama losa ke dira golo bwana mano is the job man bwana pesa ni mwangu temu zubu pesa ni Lakini mwangu bwana ngani nika ana reason nyingi sana. sana do Sana. Omba. ne kai me zigamka ukimanya gamba kama ana Mani silicon teme kata sana dikitema tena. sio kunya mako anya bet maber silicon yalo mako do bro Kuni kati ingide. Nene. kose get tandaza kama wabra mani ni gine ne atil now ndiye silicon mama iro ni team na scrapping abro ni kata bro yo tapi mana ko ndo ni mayo ni mani ndio kana ngine oge kana na kitu tunapiki kule kama Umari, natini losi ka baba. Kana ko losi video ka. abebo losa bwa Video ka jugi ma gine. en mane koro bet ga marach moptino regulate ji ok nene oningo bet ni agini oningo bet ni masi bet ga kon ke chani ga kamera koro my kamera neno but ka geto kama a lot of light like people are not seeing it Basi weke hii. Ya. Ouch. Tao pesa. Uje ko malo tu jago yo kai. Ouch. Bas an koro ilosa gi jaber inyalo join mondi penji ni jaber losa kanye last ball Nasema yo matoto. nyathi maber abebo Basi ni ndo na we. masina ni masiyo kalando bende winjo kango thiga ose kanyami mano wenda nga Masina. oh mano wenda nga mano wenda kaka talanta Masina. Kalata le wanyo kwalo wendero. jaber nyiri to masina meru nigi siana ne an bende an gi siana pesa ber chiedhgo ne gima yudo pesa ok ber gima yudo ni ber malo pesa en pesa mang'eny to mana mamari ok mar ng'ato mamari kar jogo ni manyi network mag wi aol gi pesa matin iyo manyi network mag wi network mag wi to gigiri de mualo network of woga ang'o miya winjo ka nyago ni mula to long aingo long ang'o miya winjo ka ingo long ni aol gi pesa matindo onge to in matindo ni kawo rango jomodongo dhi manyo pesa yuro madongo ro giri yuro pesa matindo rango ma koti yol korgi bye ba awudara an go ende ni bari ay mo angolo no kari ni kanene radere mudwa dongo an mbele ka dwa bedo machwe ma sucha ka onge pesa ineno sura mina none odi onge pesa ma poda onge pesa to kara kidhi bedo gi pesa ni nyalo bari bwana ka an ni wuo gini in kanye abichietho go ma abiro umoja thiri bwana na jiwe an kumiluongo ni chokmat bezi yetu mane ex na we kodhero tiyo chwe wache ni oduogo mula omuli ni mulmane kitacho gani kopo ni dem nitiyo kar beauty to nosewe muli dhiadhiya kanyo kisetiyo kichulo pesa umuli nyasa chelin be onge ok ne ka lweta chak dhi kuomi to mako lwete mula ne bebe mula oyomi bado makoro wangeni ngwere ngweni nitie gik moko ma ji penjo ma to in wiyi ok donge in gini wiyi de donge adier tok ndalo bich chak iduogo muli tok ndalo bich weyo chako muli tok ndalo bich weyo chako muli kaso onyathi moro moting'o mineno limbo no mano siandani aweyo
Osoyo lwete jo. Eti? Kwa nini? Bebina, ne wana weri mono weri kama metu. Bebina, nyaro chodo. Bebina, nyaro chodo. Bebina mami era maduga hon. Machane ngane, machado. Umari. Tere NBIV. Airbnb manare bana. Umari mano koro pesa chiki. Mako jema comment fan. Magi live comment. Magi to live comment. Mano ya tin kodo je ni ya. Kamu chiki jod. Katin ko ri niya ka kori ni ya tin tie kumai. Nega ko mari kodo lelo. Mari pa mi dogelo. Ya. En mo koro ne. Iwe de dini. Ouch. Mari tikilia la tela kayiro mdogo ya. Ouch. Take it slow. Yeah, slow. Yeah. Oh my God. Ouch. Yes. So take it slow, babe. Oh. No. We get a gigi go. Ouch. Don't do it. No. Just do okay. The normal touch. Leave alone that one. Mari manoto pesa ji. Holy. Mari manoto pesa ji. Mari umekaa Mari umekuja. Yes. Unaogopa? Ogopa nini? Ouch. Ai. Niname. Niname. Ui. Ouch. Ai. Mbona hivyo? Mbona sikuweka hii chumi ya mwisho? No, hapana. Hiyo inani digi. So ukifanya scrubbing like una dongapi ama utaniambia? But unaweza nifanyia, si ndio? Like scrubbing. Alafu kama mtu anataka kunyoa chini, Sio pia tunafanya.
unafanya sinizime kamera unafanya hichi pali popote but huko chini si nini sana. Try bebeti mo eondinga. No, stop it. Nizime kamera. Nchiki makuri beti mo na molo madogo. Jakuri the mechi. We are lock camera. We are lock. Nyiri magi machako ya nyawa. Unasikia kucheka? Okay. Yo thuru lagi mabar malo pesa mang'eny. Hey. Mama na 5,000 matimo kama kare ka chulo 10. Ti inyatima kama welcome at base yetu Aircards Umoja 3 tunawakaribisha. Yeah man. Jaber mtoto ameoga na maziwa akajipaka chocolate na akatumia maji ya mnazi. Namuona masi sweat anakona nyamuri mari nyako muli manade nyako tundo chikre manade yani ja parano sana matu nyako mata mari nyako tundo chikre manade ya nigi weche hapo kimulo na kataka. Yes, kanyo Wana kama tinia. Opposite to supermarket. Yes.
Finally. Welcome. Wasechopo ji 200 gi wiye. Asante. I'm fine, but to in how my G, my God, and Unukuagiji. keep always. Masi tu dong tigi gimoro miwiro kabaka. Anko disconnect kamera tadhi tika services. Dong jibeneni ya. Bwana Belema bwana, Belema. You don't want people to see your services yawa. Eh. Ibiro wen ba. Ere kumiloko ko kamera ni jothurwa. Kumiloko ko kamera ni ere. JP jok moko ne nie guest ka to kirwako yawa to samo Omar, lweti dungi nene. No. No. We don't do that. We don't do that way. Omari jogolosi maje monos ama jose monoma. Ah. Chalare. Anego taya Babilal na. Antiere jatenda. Hey, Pesa makokuga kodi. Kumunua kweche town chana ya. Alpoda kwecho kuno. Oi kwecho. Alpoda kwecho. Ah, donga lamu ni Jehova. Lamu na baramba oi kwecho. Alamu ni Jehova kopo ne Nyasaye winjo. To mondo timnie gimoro. An koro jaber ni losa ka. Ana no koselosi makora ngolo romi kabisa. To siepe na be vote koro bang ma waro muru live o adhi chako kwa votes matin ano ka kwa insumen ana kwa ombolu votes marwa wat. Mano bero siepe ni mang'eny winji. Crown TV Bill wacho ni kawuono Bill yo wacho ni kawuono welo chalo lo. Live na mimula ni nyaka ketnu e YouTube dong. Angolo dhi kuma. Mano nyaka ket. Angolo song. Jaber no ngeloso ji. Masi ukikon jogi kuma intiere ya. Ngato nyalo gombo promote by the way. Ingene e platform kama yudo maka ngato biro wacho ni bwana we amose nyako ni ang'e kuma otiye bi aleme. Dongi nyalo penjo jogi. Ang'e nyaka to ne tim gino. Adwa ni kon jogi ni tiyo kanye. Jothurwa ni penj na nyathino ni en gi ng'ato. En gi ng'ato. Donge ka en gi ng'ato lo. Designer na ngo baba. Osetieko loso ng'ato to donge ka en. Inje Vivian ochakore gi gigi si. Imiyo nyathino nyiero po ugali. Kunyonga ne en box. Abedi danga wenya kama bari ni piu man ni anyonga ko. Ugali. Kunyonga ne en box. Abedi danga wenya designer nigi yeko. Designer uko na eko. Hi, good evening. Yeah, good evening. We do ni nyathino omora ba. Bimanye ne masi wach kumi yudorie.
Omari ene mulieli, liedo maber. Ene molied, ene motimo gimoro amora. Karo temo man, aneno kopodho wi wang'i makoro rie. Omari ka umosa ka. Omari isefuliza ko. Nyoche si Jordan. Si Angolo Jordan. kore kai miye. Angolo kore miye. Angola we dong ji wacho ni ati anaber mana gi filter. Ero kora wuok maonge filter. Kore ai jaber olieli maber. Kore ber ma boksuchi koro. So wale ambao wako hapo, kama unajua uko around Umoja, this lady ako hapa Umoja 3 Chokmart supermarket. So Omari, you are beautiful. So hapa Chokmart CEO ni Ondesi JP. Kono jogo ni huyu guruka. Yeah, man. What's up, people? Look, the menu to be like this. Ba. Hello, why Bwana ni you uwe tamo bwana, uwe bwana. Whoa. Kono gini guruka. Why you there? Umoja 3. Umoja 3 Chokmart. Umoja 3 Moja shop. tiduong bwana. Awat kami yudo dia maber. Kawinji radwal. Para me maru wuok osiepa nango no. Iwuok marach. Moja tiduong bwana. Umoja 3 kipenjo Chokmart supermarket Tega karibu. Karibu tuko na Omari Nas. Ladies and gentlemen, we are very grateful I've been here. Naenda kufungua live, watu bado wananivotia, and we would like that you people support us, Luo Trending Nation. Najua hapo Oro Junior, unajua hapo nimenona, so itabidi tu uweke nguvu kidogo. Eka tu, yani funga tu bila kidogo. Funga, so naenda kwa nyumba nitatembea uchi. Unaniumiza. Toa. Umeweka vibaya. Umewekwa vibaya. Ameweka vibaya. So masito ni itimu gini nangu manyaka long na rengo wuok ni. Yeah. Nasikia. So, ladies and gentlemen, ma koro ozeliela. Koro yena ura dia ot, adea ya online. Bonda gine. Ondisi bwana dong ni vote na bwana. Ket na Tokiko na aketu machulo ni aketu nu M-Pesa. Nawaona sana. Machulo ni wana mmefika mahali iko anyway. Kwani liedo lokore fungo shati koro. Koro ya mano ngamuri de matek. Okay, lokore fungo shati. Maua, thank you so much. Engineer Nikanyo no endo. Beji. What about Nobari and link? Vote na Uru bwana. Thank you so much Omenya for the roses. Thank you so much. Thank you so much. Nunca potina no. Okay, unless ni kona ni rivo tabede egine kacha esava kora neno komedo rege 10 kata ge 20 kata ge 30. Donge mo mineno ka okaye gosiepe na makona ne go dakioro na gine. Dakioro das creation. Obario. Hello. Nitiere ngoma moro monego orni bwana, timane gimoro. Orna ba sani to ane kinyozi bata wuoka in a few minutes. Koro ketna ketaba. Aya, ne Yotura vote now Uru yawa. Namba nae in kao namba nane i text WhatsApp. Ki text to link biro. Namba nano imedo 07 mbele ne. Ok en mar kwa pesa, en mar kwa vote. Ndik nane hai. Kik ng'ato wach ni bwana Omari betinde keto namba. Ndik nane kane hai, kisendiko nane hai.
e namba ne Ah, e WhatsApp to link biro yeah. automatically. Link mar vote. Iketo na kaka vote apar. Vote ka vote en siling apar. Please. Weuru keto ni kuromo koda tuola ni Omari you are talented and you go far. To koro kata mana kura kende. Kura. Jose kura. Kura An in gara ke mea kura asewinjo. par. Kura par mano mea yawa. Awinjo baba. Aya, koro we alor live nane. Minesta okimos ji. Ere minesta. Minesta. Live magi ji tiwuoye matek. Kende nyiero ma mi bigi TV. To live na to kori loro kamera mi wuondori ma ok iwinji gik moko. Call from Patrick Omenya. Omari rwakna Tiger. Tiger ni mwelo ga. Tiger ni mwalo ka. Ibradi beneka. Ibradi kawuono wadhi go votes mar MC. Isebeda beda ki supporter e Omari na egine. Iluongo ni LTN. Sani bwano kebe gini jok manigi pesa oyie mana mia kongo bwano siepe nate madwa na ran okebe oyie mani kopona nyalo madho soda kadhe onyiepna Hey. but vote Omako. Mama Esa kitamuri biro gi video wada ana believe so chawe akel na video Anitema chala. Sani achala go Masi kuoda tise donje live Masi kuoda na chalo da Ni live ni yawa. Atini chala dha. Olundi Masi Pieri for the time being sama poke yao Hey. Pieri for the time being Masi Olundi Masi kuoda tuine live na Masi Lundi Omari, ngato kalo kae. Awinjo mani kona ngane sema chalo da kokoro sani seketo nwa lips to gigine oseketo nwa lips to gigine Mari to mano mesuji koso mano sura mar Januar. an chuto mais koro pare ni masucha ka oke pesa Ngine hata wacha ni basi chalo da. Imagine kiyo masucha ka oke dola. pesa Emo mako this is yowago. my sura without pesa so can you imagine Without pesa. can you imagine nikipata dao atikim bwana atikim atikim thank you so much Ati parafaa kumbuke kila mtu bwana. ai atikim panda juu bwana atikim nega Sana. Ah? masi kaunamba na mamalo kanyo no mondigine i text e WhatsApp monde yud link i vote na kori kikuodha na chalo dhako atikim panda juu Omari yao. Alishapanda. bwana weuru akonwe Ana donje live ni. Atikim muneno ne nomiyo ayudo kura lufachiel. Atikim nyoro noketowa at 1,000 votes. 1,000 votes maningene 10 shillings dog. No 10,000 ma Kenya shillings. 10,000. No mobile Atikim salimia watu. Thank you so much, Atikim. Much love, Atikim. Wow. Thank you so much. Yawa. Cathedral, ikia kata mana wacho ni thank you. Kizungu mar thank you, my gifter. Wachache ni thank you, the gift. Yawa. Omari dongengena wacho ka Kisungu. Ya, itivri da. Mayo, Manigan. Ai. Omari mari koso mara ya. Manigan. Hey. Magi te kore mon moningo bed ni jidako go yawa. To madako go modhier ka mapenja ni watimo nang'o. Weringo chiegi. Deriembo bago ikaw ba. Watimo nang'o nang'o. Atikibe.
Mose Omari udina mama ai. pakruoth. Omari mama ai papa koruoto. Nyasaye Ande wacho kipa ja lemo. Nyasaye wacho ni bur mawuok ema moro donje. Amen. Mano somo. Ndiko mane. Bur mawuok ema moro donje. Bur ma moro wuok ema moro Yes. donje. Ande kipa na ja lemo. Lema wabe walemo. Hey. Aye. Well, Anti-Kim. You kill us. Ananya siaya boro bar dongo nyisiaya ochaya Sara. Aye Wano kodu. okwajo Homa Bay. Kijoma bedo kiki we marach no. Omari ja Homa Bay, Omari ema kwinyo nikech Omari ochajo Siaya gi Joseme. Omari an wala mamwano siasa mako wala kweli. mamwano yuda kari ubangi ohangla ko nani adhi e kaunti mane koro an aonge gi kaunti na Omari ema kwinyo, nonyuola Omari kari ema ubangi kwinyo ka nani Cathedral, Omari ema kwinyo. Omari kichaji nene bwa joma be in. Kichaji Omari Siaya. ochajo Siaya. Omari wachajo Siaya mono miyo chawa. we monda konu sani to koro kaka wadwa makore gi Ati-Kim ni ng'eno dwa donje tim LTN sani koro ka dwa chwaya nyaka jo Nairobi adhi wuotho du Watu okwadhi yeni. Wadhi loso okwadhi kelo chai maketho, wadhi kelo chai maloso. achaya malos Mano to maendeleo. Kare kaka mano to maendeleo. Omari mlado. ariyo maber kona ni agol makeup mondo agol in kiwacho tagolo jomodong tayanyo ng'aw kona na agol makeup ayanyo but in tagolo Kama ne mihero fans gi wero onge wach. Ano Ati-Kim. Kihero makeup no ntigi maloso ni ngeni mambuyo wada jimenyo mopogre. in to koro ichako wacho adieri Koloso gimoro to kikigole. samoro en yor ndong'o Kare sura onge kionge makeup malich kamano sura odhi wuoth. Dichuo maber be ok ber, dichuo ber mararacha. dichuo ber mararacha Dichuo ber mararacha. Omari. Oparo na basta. Ile no basta. Onge ng'ama miyo sura. onge ng'a imiyo pesa onge ng'a imiyo sura timiyo pesa kiyudo wuoyi ma jaber guok onge pesa to ka en gi pesa gi sura ng'eno oludho puon tin oludho puon romne kibi koro jothurwa kaka ineno un kane namba nane ka wa vote ne LTN to ambene nabedo nominated as one of the supportive MCs jok masebedo ka support machalo Cathedral ginegi onge gimosegona kata achiel jok mapok ka support machalo Ati-Kim mabende roma koda emosegona kora 100 Wadwa support. iwinjo 100 200 alufu Omari okinyalo gocho na mondo owuo. Idwa ni mondo mulika mbele jidoge. sa promotion to Omari promote kwa Wa support. Omari wakane. koro namba na man kani imedo mana 070 inbox no i WhatsApp to link biro automatically kose biro to Kawuono ji support ji. Kawuono ji mose vote ji adi. kore ka donjo kae ni liel ne wane live kiliela kore ka donjo pori onge ng'a ose vote onge Omari iwicho lipstick lipstick emo wicha Omari mos na ondisi. jatelo Mako mare lal. Antiere ba. Ibe marach lakini mako. Ega. Unaona mako hia? Namuona. Leo tuko kwa jamaa naitwa Omari, Nas Kenya.
Luo Trending Nation. Anyway, huyu amekuwa supporter wangu, amejaribu. Na wewe amepotea, wachana na jina yangu bwana. Mari, ngoja jinga dogi. JK, mbona JK kwa live yako support OPA side? Amenisupport, wao ndio walinifanyia nini ya kwanza ile video niliweka YouTube. Siliona huyu jamaa anaitwa Mari bana. Mari amelift up coming sana. Wale upcoming wote ni yeye. Hata ukiingia kwa TikTok yangu utaona tu promotion ya kwanza mwenye alifanya ni yeye. Hiyo TikTok challenge ya ni song yangu. So mchukue namba yangu mkiingia WhatsApp link itakam. So hiyo link ndo ya voting, mnaweza vote to directly. Alternatively, mama kizungu bete. Alternatively you can do this. Team nani? Team opposition led by Etikim. They did this, like they were sending M-Pesa and then we vote directly, you know. And it was so fast, and we were giving updates, you know. Nikecha. Yes, is somebody talking? Bwana Maira. Sijui. Maira, sijui Masi Maira. Yeah, Masi. Mute huyo. Oh. Masi ngeni gomba kama we will ni and live. So, this is what Etikim did. Etikim mobilized her team. So they were sending like maybe 1,000, 250, you know, but 50 no gior. Makanejo madongo ne gior pesa madongo. And then we are voting this other side because maybe some people are so committed and they don't have that time to follow link. They do all those process. But if you have time, you can do this. You just text me on WhatsApp and then there is link. So from that link, you can just vote directly. I think that one is okay. So ni support tu. Ni support. So jana tulifika 1,000. So maybe leo pia tunaweza weka target hata kama ni 500. Yeah, vitu kama hizo. Hata kama ni 1,000 tunaweza set target. You want to sit? You want me to sit there? Oh, you want to sit, alright? Okay, no problem. So I don't know whether we can organize with Atikim or how do we do it? Atikim, maybe I would really like to hear from you. Umepose Omariane Kokoke. Somebody Joy Nyathigi ne followed the host. Atikim, tufanya aje? Like nitoke hapa nifike kwa nyumba nifungue live donge. Kosa utafungua ni join. LTN, Luo Trending Nation.